Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Irio nade jahera mar penj laktar kawa wachoni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng wagoyo mbaka kawa kelo lakteche mantiere kod lony matut mondo wabed kod puonjruok makare. Ani luonga ni Ruth Otieno kendo wendo na daktari wa osechopo e studio kayena mondo mi arwake obonyiso wanyinge kendo bomiyo watwak ma wadwa goyo mbaka odiechieng makawuono. Machiegni daktari? Kamano, Ruth, luonga ni Dennis Meskela Mbega. Anu nyaka katika bodo paponditi. Lakini hati Nairobi kai alonye weche mag thieth mag joma mine gi dhongere wadeno ni obstetrician and gynecologist omikona mondo abi watwa gi gogandawa. Mokwongo daktari yena mondo mi adwok ni erokamano ni singo ni boduogo kendo duogo kaka ni singo mondo mi wachwala twak ma wasebedo kwa dhi godo nyime to moro kwa yud thuolo makare mar wuoyo kod ogandawa. Kawuono diher mondo mi wago mbaka kotenore kod chandruok mage mag wamama. Daktari ya wamama. Kamano. Kawuono daber mondo wago mbaka e wach mar rem ma joma nyiri kata joma mine winjo ndalo magine e ria kaka gine dwe mag dho ngere luongo ni dysmenorrhea kata painful periods. Koro mane mondo no wach topic ne kawuono. Kamano. En rem e kinde mag ria kata seche ma ng'ato ng'ama miyo kata ng'ama nyako neno malo tentiere kod rema. Ok ang'eyo chutho kaka in laktar mar wamama. Onego beni rem bede process ni kata ndalo gi koso onego beni rem bedo kata matin. Koso onego beni entiere tok moro ma mono ng'ato tiyo tijene. Kamano. Koro rem e kinde ma ng'ato ni e ria ndalo machon ni paro ni ne en gima ne ma kawaida mane kata ka ne timre kuom ng'ama miyo. Tinga ni maybe ng'ato yom ka ng'ato kata tich di tame kata godhi oto kata godhi e puodho ni wacho ni maybe ne ng'ato manyap to pika ne piny medo lony tim research no fwenyo ni rem ni nitiere kit mopogre nitiere moro ma is normal to nitiere kama kochope ma koro tami timo gigi ma pile koro nyaka ng'e ni en ang'o madhi mbele mondo manyne thieth. Kamano. Magima daktari nyiso wakanya kwa Ramogi Ajwang ni rem seche ma ng'ato neno malo nitiere kama onego beno chope to nitiere kama kochope to koro omoni tiyo tijeni omai kwe kod weche makamago ber kidhi neno laktar. Moro wang'ene system mar ng'ama miyo kaka chal kaachiel kod seche ma oneno malo. Ang'o matimore seche moneno malo kata seche ma ine period mondo mi ang' nokel rem ma oyie kata rem ma ka odhi ahinya to onego beni neno laktar. Aneno kama nitiere kod picha maber ka daktari moro nyalo wuotho kodwa e picha ni kaka wamedo sudo. Koro mae en system mar del ng'ama miyo iluongo ni reproductive system ma e od nyodo the uterus to magi ni ovaries magi ko ma tong' wuoke gin ariyo ovaries gi to tong' kowuok kae wuok dwe ka dwe ka to ovulate iyudo ka ng'ato yudo rem kamoro ni tong' owuok to tong' ni ko oyudo koth ng'ama dicho kochopo moromo gi tong' ni moloso nyathi to mano koro ok gam ich koro nyaka yud dwe to dwe ni akanye en ni sasa ma koth ng'ama dichuo obiro moromo gi koth ng'ama miyo kae giduogo to ochako donge e od nyodo kae to mondo dhod nyodo ni be mondo odni obed ready to ting'o ijni line ma pink ni ilo ni endometrium nyaka bed ma thick en thick obed gi remo mopoto ma mondo nyathi machako dongo tong' machako dongo kani yudo chiemo gi oxygen supply and all that but ka ijni ok omaki ne onge jogino korumo ga ichno komaki to thickness no remo no nyaka okoro wuogi kaka dwe ma kawaida meyo bet ndalo moko madhi 3 nyaka 7 dwe makare to onego gi rem mang'eny bende to king'io total ne mar remo no bende 80 ml average kijikni madongo gi madhi 8 kende so it should be very heavy koro sasa ma in gi rem to nyaka wang'e ni problem ni kanye system ni koro mane wenye ni rem manie kind sijongano ni riano en tieng diriyo ntie miluongo ni primary dysmenorrhea to ntie miluongo ni secondary koro primary en ni gima kelo kong'e en ma mon mathoth ni kode sana gima kelo pod ok ong'ere
ma kende kata kitimo investigations to kibedo gima mokele mano mokwongo. Mar ariyo en ni en ochakre kapod ng'ato potin ka ichako neno dwe to bang' maybe the third cycle dwe mar adek to chako yudo gi rem to bende rem mabiro maybe ndalo ariyo kapok ichako dhi e dwe kata ndalo ariyo bang' dwe kata seche ma in e dwe ne moko biro to bo chako lala kendo to otherwise seche moko ma ionge to inena ma kawaida. Koro mano waluongo ni primary dysmenorrhea to en ma joma ng'eny ni kode. To ko giduogo dhi e secondary en kode ma koro nyalo yudo ni nitie tuo mokele ma seche moko wacho niya yo ka ng'ama miyo nigi fibroid kata growth e lining makaini mar od nyodo. Koro fibroid nyalo kelo rem mathoth ahinya seche ma ine dwe. Iyudo ka ng'ama jagni 30 kata 40 mane pok injuga rem ka idhi e dwe kata ka ineno ine ria to kuro from nowhere chako yudo rem ma kabisa. Kogo picha nyalo ni fibroids ni kuondegi. Mano mokwongo. Mar ariyo njapuonjo ji dweche wigi ariyo mokadho wach endometriosis. Endometriosis wacho niya lining ma iye ni kodhi oyude outside kuondegi. Kozi midhi e dwe to remo be wuok kuondegi at inflammation. Koro endometriosis be nyalo kele. Mar adek iluongo ni adenomyosis. Adenomyosis be obed en problem manie e wall gi. Yeah? Then mar ang'wen nyalo bedo in ka infection. Ni chronic pelvic inflammatory disease. Ni maybe in kata gi TB kata in gi yudo tuo ma nyayo mano digo okadho kuonde mo biro modonjo e pelvis ni. Yeah? Koro ni secondary dysmenorrhea. En gimoro ma nyaka beni okele. To koro depend gini in which one you're suffering from, but majority ma joma ng'eny e mar primary no ma bende si bontie gi risk factors makele. Kwa mfano ni ng'ama miyo muchako neno duka pod tin kich for example ng'ama yudo neno duka oyagi 13 14 kata 15 to kichako neno duka keja igno chiko igni 10 so iluongo early make na nake mano nyalo mi problem no. Mario eni ka gima rigeremo ni family u ntiere mama ni we ni kata mana nyameni maduong' ma nigi problem chances any very bobet kode ni positive family history jobe ni ene familia. Mana de research ni joba nyiri mama dondawa smoking binyalo kelo risk factor risk factor one primary ma ikiagi mokele whatever is causing it. Kuma go some of the things ma nyalo kelo that unknown cause, but as long as in the primary ma okay very severe entije yote ya manage gi painkillers joyo ng'eny na painkillers moko miyo ngima no chupa maliete bondie moko ngise wakito gi family planning ineno and that's okay. To go manyalo bedo much difficult to control in secondary. Yes. Mai wacho ni primary to thoth joma mine thoro bedo kod chandruogni to secondary to en ni nyaka bede ni nitiere tuo moro kat chandruok moro mokele. Chandruoge kaka mage kaka weche mag fibroids, kaka weche mag endometriosis, weche mag nyaye kaponono ni nyathi manyako kata ng'ama miyo no bedo kod nyaye modhi kuonde mopogore opogore nyalo kelo ne secondary. Daktari mana kaka nene kani kete picha maber mokalo wacho kacha ni primary onge gima kele okonge gima kele malongo kati wacho no kacha ni ng'enyne olita ahinya seche 72 ka ng'ato pok oneno malo kaito bende wacho no kacha ni kaka ng'ato medo bet maduong' e kaka rem mar primary dok chien. Secondary iwacho no kacha ni kaka ng'ado bedo bet maduong' e kaka rem ni medore kati wacho no kacha ni en rem malit kendo en rem madhi aming'a tok mano kende ni pimo no kacha ni kele kod gik mopogore opogore kaka tuoche. Wang'iyane wadoga ne chien matin daktari e weche mag tuoche endometriosis, weche mag fibroids, weche mag nyaye, tuoche mopogore opogore mane mantiere ga e ong'ala mamalo ekelo rem gi. Yes, so secondary most of the women king'iyo bodo ni endometriosis manja discuss 2 weeks ago they ma kelo this kind of pain a lot e joba ni secondary. Otherwise watch bad rem in the loria kaka uchakre ga kineno history most of the time one of the conditions ma kaka gynecologist waneno mang'eny kabisa e clinics nyathi ochako neno dwe ka en secondary school to oneno rem matame kata dhi e class en rem ma odong' ma konde dormitory kata dispensary kod iluongo mama gi mondo bi okawe to mama gi bokele hospital ni nyathi nani nigi very severe pain. Mano one. Two en ni ng'ama miyo
en onge problems git osekara maybe osekara konyre to biro ni chakre ncha maybe okay family plan kaka jo otan maybe 35 all of a sudden you ka remo wuok mang'eny ka area to ujo rembe mang'eny ko historia ne nyalo biro mopogore ko kaka ng'ama daktari ema kidno ka en yath ma pod tin ma ko ya secondary to ajini my most likely in primary ineno to ntie kaka historia ne ipenje stories jomoko biro gi rem no jomoko biro ga en chunye lewe tingre jomoko ng'ok ng'ato ajini en jomoro gi ng'ama dichuo to ujo rem so historia ge depend ga ngomo kele kin best lo kisa ujo history ma omino tibo timo examination ibo pimogi maka ng'ama tin ma poni yako masilili to you don't have to do what called pelvic exam eni mulo mna bundie itemo jo ka ben tigi nyalo winjo ya ati nyalo go picha mar scan ultrasound lakini ka ng'ama mi kata mano se konye kata mano chako so ichako romo ng'ama dicho to nyaka itim pelvic exam mi ngi ka bende entiere adona ma nyalo neno gi oko ipimo gi iye mi go pichni opogre mondi nge to thothne seche mang'eny eni ka nena wach mano chakre without any secondary course to kaka rangisi ni ntie painkillers kaka brufen diclofenac just painkillers nyalo tieke Mario eni simpo be ka remi nyalo kel gite hormone Mario ni unopposed ama prolonged estrogen effect kuro hormone mar estrogen nyalo kedo problem a lot kuro be nyalo miyo ng'ama nyako ni oni combined oral contraceptives ya ngena family planning fact jo tumo koma iniseni ingizo mama no ni athini ni secondary bakini dado chako monyo family plan to mama ni stigma ni family planning nango okay ani era ni hormone mate mo counter en hormone morocha yeah and it helps that with that yeah you just use a hot water bottle and it relieves the pain the other thing manyaka wageni nyithindo gi joma mine mang'eny atamalo madhi na pradek bag mine gi joma nyiri e piny kae koso dhi e tich koso dhi e school nikech rem mar riani yeah koro sasa manyo ka nyathi mane oero mana school nyathi mane perform mana maber e school koro kako lugoro school ma koro okochomre school tindalo type of the calendar uka ngani timre nade nyathini absent tini nyed boka nyathino kethre maybe nitie boyfriend mama kethe ko nyathino nyama wacho ni remo wujo ka ndalo cha uwe kai ba en nyathi mane riek kabisa class to kujo wete ne chako mna yombe to yawo na boka ni intida doli nikeni ga nyathini cramps mo wujo nyathini ni chandro kadole okdole nyathini tuore ko that's awareness ka jiseng'eyo to koro it helps to manage it manage that condition More than focus on any secondary one. Secondary. The secondary ni any inyalo koje jibonge gi matime. Ko sasa message it's more historia manga to gisini ando leo ni kaka winje na winje ka sasa ma adie duetano aremo wuok mang'eny ayo ka rem biro mang'eny jimo ka bi choma duong ayo rem karo mo gi jaduong kama di chota ayo rem then so endometriosis. Iwinjo ngato gisini en owiyo gi mo kuote bondi e penyie kimulo vinyo go kuote yeto tek iko so di bed fibroid yeah ngato gisini ento ko ng'eto ndalo moko ne ntiere gi infection moro ne kata gi discharge mano thiedha kino go thiedh maber kata ndalo go thiedh kata tuberculosis then do bed my infection then too much nyai ko in historia bi mbaka migo gi jatuo atitimo ni investigate imulo yeno ng'iyo ka biti mama miwinjo kiwinjo any hard thing ya go be scan ko scan ni mantiere scanting diriyo nyalo kitimo scan mitimo ichimalo ni abdominal scan or ntire moro ming'iyo go i through the nyodo igero ni transvaginal scan mingi o eni iskikete gi dhod nyodo koko wuotho e ye kacha oneno maber omenyo maber yes ko yes but a scan ko man bijalo ngisi ka en fibroid you can easily pick it up yeah mara de ke ni siche moko kam let me show something ko kam ngato nindo to you can just press idi oye gimalo kai kan my uterus ya bangi sija ma ovary ma tube ko my uterus ko just by pressing ibo you get fibroid go quote gika to ko kinyal neno gi scan picha ni other explain go something else any scan can be done from up ultrasound inyo gimalo ka or you go through the transvaginal thing you go from here thing you wall chalnade sometimes kind of nyala ngiso weche maber
daktari sin koro they were timni CT scan or MRI. Koro MRI bende ema picha migoyo. To ka MRI osako ngiso dalili of something, if the pain is so much, very severe, to daktari jalo amwani kara timni ni laparoscopy. Laparoscopy ni en kamera, en chuoye gi sindan mokadhi, idhi theater, mi bed gi anesthesia mi nindi, iketo camera through the skin. Kwa kamera ni kwa ni ich. To eko omenyu ni ngama menye to chemudho. Minegi gite mi chaki dir kod mi ngito kod eko ki kaskan. En kamera ki menye kama to wayani odhi chobni TV moro. Kono ngani menyo ka to ngiyo e TV gima dhi mbele yeka. To kutieko mano, to ka kamera ni ya oketo okete iye kae. Mo chako menyi go lining ma iye ni mo ngi gik ma dhi kuonde gite. Mano kisetieko to kineno ka en maybe endometriosis emino ka ntiere tissues mane iye kagi no gigi ok kai tinyalo kwanyo gi achiel mi golgi. Daktari makema kagi kama intiere no nyakwara Ramogi Ajwang ineno kaka lony chala, ineno kaka piny sani koro ringo moko nego beninga to bedo kod chandruok tilinga ntiere kaka inyalo meny ich man non mayuni chandruok enango waka uyweyo ka wadogo to wadhi nyime kidenyi mar ariyo kik idhi mabor kik isud kata matin. Tikod kuri nego buya seche ma buya potindo mondo tiegi te moloyo ka gisebedo madongo. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Konga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Koronche waneno ne kaluwore ne pod watindo, iga bende wan godo. Wanyalo tiyo matek e ohandwani, ma wagere kendo mwakete kuonde mamoko. Ohala diere mano wachako piny ber matin. To sani igni mwantie godo ni piny oserido osebedo matek. Ohala ok osebedo mayot. Anyalo bet gi mor ka ng'eyo ni andi ok en yuto na kenda, but en yuto na gi jowetena mamoko. Aisha iketo moingo gimiyudo to ok inyal songe ohala. Nyakwa Ramogi en igachiel nyaka ne piny Kenya wit jamadar Francis Omondi Ogola. Igachiel sani familia Ogola pod chunygi lit mar lal jamadar. Kuyot nyaka samalo useni nikech kamane ne jenolo mako ne duong. To gin pek mage ma oganda manigeno sir mar jamadar kale. Nene okonyo e yore duto sana kuoma an. To gedo mar kanisa kod geno mar lweny chal nade nduru e Yalego Usonga. An mana yaone chaj. Ne waparo ni samoro wanyalo bedo ni nitie ng'ama nyalo dino fuok manogola ni nitie. Mondo yud sigana ni kod chal mar kuyo mapodo mako Alego, tudri kod Walter Nyambaga chieng' Jumapil, saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kuwa rubani, fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mr. Loverman, I'm done with you. Mr. Loverman, you ain't no better. Mr. Loverman, I'm done with you. Mr. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako bonyeza *811 *575 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu rem e diere mag ria kata kinde mag ria network ma wantiere. Ne wantiere kama koro itimo nonro mondo mi ng'e to chandruok nitiere kanye, rem ni nyalo bedo ni wakanye. Waketo maino e secondary nikech ma ema biro kod tuoche mopogore opogore ma bende thoth ne kaka ndalo medo sudo tuoche gi bende thoro bedo kuom joma mine. Kae mane wantiere daktari. Ya koro ka jogo mamie ma indalo igri gi medore ema fibroid is a very common infection. Or not infection, a condition in joma mine. Mene ka lining no se discuss ga once lining mar walls mag dodore ko gija ko kulu madongo dongo ka chalra bon ya ko se ma idhi duwe ka ino malo to that contraction can cause a lot of pain. Mario any you have heavy menses, you know ka in riamane bendala dek up to 7 days go in 2 weeks to kana ibiruka maybe every month ko any regular masi go bang 2 weeks in a period kendo mo bo lal do cha dek neno ko ngeni tiboneni ma fibroid no era gi idi ya de pala tigolo mario eni sasa ma iyudo pain obiro to infertility be ma ko icho okyal gamore mo bende ita ko ngeni is this the same issue man fibroid no to my condition me nyalo konye theater you just need to go to theater if you are this fibroid kind of pain in fibroid got bleeding and the low fibroid nyaka gole ke fibroid no bende jovani kode to gionge gi problem mora so that's why nyaka ngeni ka intie to ingi symptom of pain no tigol mario any kind nini adenomyosis ma is still the same problem mana area either unyalo bedo controlled gi those hormonal contraceptives either na isini monyo mag panga uzazi ka to ko tamre to ngama se tiko nyuol bende idhi tigolo donyo ni gole then that pain is cured. Yeah. Kada obedi en endometriosis ma camera ni go se confirm on a lining yo neki yo kai. Yes, after the camera ida get probe moro first tikwanyo igolo gigodo magol gi ma problem ono rumo. Kind infection se mo ino iri kan mi tiere pi mo kunde ka kada tutu mo kunde kai. Tigolo sample no to di pi mo. Tingeyo ni en bacteria mane to yath mane manege timi yadh no to changan tuberculosis and all the same. What should be the fact any neno rem siche maine dwe kind rem matami okay gima kawaida kida ngendi jotuo mang'eny kata jowinjo mang'eny maneno kae mangato rem no is a very severe pain lakini oluor wacho kocho ni mother in law kata mini jaode wacho ni adong minete ka diedo do gujuga mana rem ko jeni mon bende ido rem upogre maybe ni do mal primary moma 2 days cha to rumo cha to koro yuodi kata se meji ga nyieki kata nyathi jaod wuodi nyisi ni ma to pogre mama kisi ko man die puodho dio to ga di tich ma nyom koro bang show ne dani mulo jitonge ni okeni yom primary amen mama tencha to ntie jo very important thing ka ngama di chuo ngama mi ngi jadung ando go nyal guro ko ro daw rem tini dis pesa ni ini hapa ni ndio lady mama ko jako ko kedwara kai no any condition ma itino hospital mondo nge to number 3 eri jaga jo pin bengi ni most like the chema ngenyo ku bi nge diagnosis ni ke bi dispensary ko bi do konyo kai kidi kata mana health center is nurse clinical officer ko do konyo ni level mag diagnosis mojo la tiro mojo ni en level ma sije mkata mana medical officer ko dinge ma kidi gynecologist ko lonye weche gi kabisa daktari mo lonye weche mag joma mine en ko ngeni itako yudume mana level 5 a county referral yedi mi gori level 5 oma be level 5 jo TRH cia level county referral mano kama yude daktari aina ko sasa maybe ise de stendema penyi to mi yede mo kokonyi ni daktari mondo mi referral mondo idhi hospital mamalo mondo cheki most of the time kind primary na repeat again ni painkillers tu oromo sort out tiede tukolo gise munyi painkillers to tamre kabisa kolo nyaki dhi mondo timni ngicho mamalo wachela parascopy gi hysteroscopy kamano manaka kipimo nani thoth ne waketo maino e secondary nikech ka emanyalo kelo chandruok daktari wadi una ing'e ne complications kata tuoche manyalo luore kotenre koda rema ma e kinde mag ria to ng'ato oko kao
okokawe gi maino madwarore. Complications manyalo bire gin kaka mage. Awinjo kidwa mulonwa weche mag infertility ma ng'ato ok nyal yudo nyathi. Yes. Koro the complications can be divided into didek, you know, pog didek. Mokwongo en nyalo kelo problem mental. Ni sasa yes midekre ga chiedh nade ma in koro sasa miyo ka dwe chako biro machiegni tise luor kichire miwinjo is terrible yeah en ng'ok chunyi lewi injure and it's a heavy periods so most joma mine they go into a lot of depression by that mental aspect of it nyaka jopinyi marayo en socio-economic nika en athima the school to ndalo ma en rem no okoso the school dogo lal maduong kuome ochako fail ka miyo matiyo madhi ohande to ndalo ma en riano to konya dhi ohande no dogo bino kethone ka ni omedeni maybe ngende metusi go yo rem magiro mogi ngama dichuo to tam dogo no be ode osiboko kethre because with the socio-economic aspect ma tension magini kelo kata mane familia bentiere at mogi kende biological effect now makono ka ngato maybe kind fibroid to konyal gamo remo konyal mako infertility maybe en endometriosis or infertility obiro kanyo maybe en infection ma bendo dio kilo other complications yeah maybe in all these no kongi maber kanen cancer yeah kone momio en gima timo investigation thing all effect kijeni akipon singa juga plika biro kani ngima ngama miyo okay ngima ne wuon ngima ni jaode depend on nyithino depend on to bendo depend on ndio dala gite yes everybody ko sasa ngama miyo tuto jite tu dala kanya na miyo afya ngama miyo everybody must be responsible over it kaina father be responsible over your daughter's health ngima nyari ngima jaodi Tingama di chuo to ngija odibe ngima yani you have to be nyaki care nyaka ngima mama ni gini ineno mano gima nyaka jo angika jo machuo okibeni ma en problem ajo mama kende to gobeni en wisdom mana midhi ka mani saloon ni ai chwake adu masai kama tinga okedi mana gi story they can stigmatize those family planning pills sijimoko tabs go mag family planning go emakonyo ko dikini go ne minya tini ani secondary mono konye kikitaka junio nomina nyathi na family plan mi tena yoda ka nyathi hormones gamate mo regulate effect man the estrogen hormone come on en rem kinde magria Dr. Miskela Pimon wa kendo wuotho kodwa kendo puonjo wa maber mokala gino ni nyaka kamwagike no nitiere achiel ariyo adek ma ipuonjo rio kang'eyo nyakwa Ramogi Ajwang moro daktari biro pimonwa ni seche ma ng'ato nitiere kod rem e kinde ma oneno malo kuom ranyisi entiere kod endometriosis okang'eyo kapo nono thiedhe mogol kuonde mane gintiere moko nego bendi gibede ka ginyalo duogo kendo gik moko kaka fibroid siwacho ga ni thothne githoro ga duogo to ponono ni oter ng'ate pala rem cha odok piny bang' ndalo moko higni moko fibroid to chako duogo rem cha ochako duogo ichaki duogo ng'ani e pala kendo koso bedo nango kapo nono ni gin fibroids mok kel rem ok tim gimora mora ma ibro tim nango gin kidienje adek matindo tindo mag penjo daktari madaher mondo mi konywa so watch fibroid wacho ni joma mine aswa kendo jogo mo wa Afrika the black race kata bele ni ja Afrika moda America kata na Kenya kai bedo ni in African erigima predisposed to you fibroid ko joma mine almost all African women kongi bone fibroid when matin kata mako madongo but the only time one more the watch fibroid do ekanga mamiyo biro ni iloni symptomatic fibroid ni intiere tuoche kata ranyisi moko monene dende to there are two main ones and kile no remo mang'eny dwe ni ka dwe more than 1 week parts jogi parts mang'eny magodhi pimo ko remo ko dok piny gi anemia 1 2 kai gi severe pain jima in periods mago get conditions ariyo machuno ya koro tim something nyaka daktari tim ni thieth e wach fibroid ndi jogo babu mi yath mo mechuoyo to ndi jogo mo kino adhi theater theater no en be itimo ne tieng diri kata kidhi consent kimiyo daktari permission mar theater tindi ko ni myomectomy stroke TH what it means ni wadhi temo golo fibroids kwanyogi achiel ka achiel kuonde magine odinyodono lakini ko doni gi ng'eny kata ko tamre to wagolo odinyodono te koro
sometimes ibo dhi tigo lagula to sawa jomoko bende dhi to ido ka it was so big ma kata kigole to onge gima dhi dong ni uterus koro chuni mondo igole the entire uterus simo bende fibroid be kodongo kama dongo go iye kanyo no onyalo dongo kama nyathi we donge ko kata kigamo remo to nyathi katemo dhi attach ni to iwuok ichma wuok simo de odhe dongo kama odhe block tube kama koth ngama dichuo gi koth ngama miyo romen odhe dongo like for example fibroid nyalo biro to bet kai onya doko kamora mora pud kai ma koth ngama dichuo ngama miyo nyal rom koro ka ok nyal gamo odino yo mari onyalo dongo kai kama nyathi ni debe no olosre kai to biro attach kai to kodo ingo kanyo to nyathi ok nyal attach kanyo ich masi kuok sate mineno jomoko bende gamo remo ma odhi chieng' modhi nyuol e kifuenyo ni kipimo nyathi to winjo nyathi to winjo mobi kukuot gi mbele kai ko be ko dhi theater kata gijo ko nyalo nyuol normal odhi theater mondo timne Caesar kose gol nyathi ti ingise ni koro fibroid waweyo kisetieko dweche auchiel iduog mondo agolni gija sene jomoko bende ka daktari moro gisini seche mogolo nyathino to golo fibroid mano kitemo titho nikech en bleeding mokrum yes koro en ok mule nyaka bang tok dweche auchiel but it's true ni nyalo timni yengo no magol fibroid gol magirika to fibroid korika you can still go back to theater but yeah the fibroid bongs jo amene pile pleni kikibed aminga kapok inyuol nikech fibroid iketo gi that prolonged effect mar estrogen hormone mar estrogen ni en hormone ma en kuom ngama miyo sama onge ich to progesterone ema balance gi kocha rakil gi kocha en ema obiro seche ngato nigi ogamo remo kata ka nyathi ni ich ko en mo control sasa ma estrogen sebedo ni to estrogen progesterone biro to duoke piny matin ko that kitimo for long kapok igamo remo kata ka kimako ich seka ujaku udug immediately cool that's why you also encourage ninga mamiyo ka dosha kwa familia not go pio mondo kasi complications ubuok na go gol nyodo to is there not problem with it then ipenja wacha endometriosis gini yes endometriosis gini bende inyalo dhi theater magole ma chang completely recover completely sometimes they recur yes wasanya jo ng'eny miti do ng'ato mo changi mo dikira 2-3 years no chakudugo but all these problems gimakelo again estrogen hormone the only work to do counterbalance balance gi progesterone hormone through mimo amonya mi oni femi plano or sindan michuo kama docha dekcha or ndi implant mo miketo kaicha ma igni adek or ndi coil mo biro yasani miro oni mirena en coil ojalo mana ni ko paticha niketo gaka to ben ka to konyi okigamrem ko coil obire niketa kai to release hormone slowly it just acts within it yeah could be indicated but all in all and inyalo amwa the options we are man get that hormone come on wamakegi kanyo nyakwara muge jwanga ka waduogo to wadhi online penjo duto te ma inyalo bedo godo mar penjo Dr. Miskela entiere ka mondo mi obioduoki in ngama miyo in ngama dichuo iwinjo ni chandruok mar joma mine en chandruok mar gwente omiyo ka entiere kod ngama miyo bedo ga kod reme kinderia ma esa ma ithuolo ma penjo duto te ma inyalo bedo godo wadoni penj sani mondo mi inge kikisud kata matin nikech kidieny mar adek wadhi online duto te mag tudruok. Mr. Lover Man, I'm done with you. Mr. Lover Man, you ain't no better. Mr. Lover Man, I'm done with you. Mr. Play. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako bonyeza *811 *575#. Kumbuka sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Chakre kit ngima joluo machon amiya gwatani od jaoda maduong' ondelo temena nyaka e ngima masani oga kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore nyasayo walking your nokei wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyathi lakini odhi nam mondo ne kama ng'ato knie ng'ato nikech nambi ngima na ng'e rieko mag jodongo pek mar hera mokwongo jonyuol ni kitigrich Baba fundi mwera dala maka okadwe koda kamor mar ngima idendo gi English ni my darling dear kaka kinde mosekalo
kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. En sigana makelo sigana machielo. Sigana mamiyo waparo jabenga marahuma okach bigi. Tum to ne donje ka ang'amo miago tumanya no kach. Wuoth mar ng'ejo thumbewa oterowa nyaka e gwenge mamaranda mantiere bondo. Koro kendo yogo ke jing'eni kokach ne benga go donje. Idile thumano so much majikoro kawa. Wagoyo mbaka gi aluoch jamaranda. Omiyo wasigande matut mar thum. Tich abich okinyi, kasto wanuoye ngeso saa 5 onyango. Ma kik bai. Kitae gi Solomon Atito Kafaya e Ramogi TV. Kama wewe ni MCA, fanya kazi yako. Hawa watasahihisha kazi yetu baada ya miaka 5. Kama wewe ni mbunge, fanya yako. Kama wewe ni governor, fanya yako. Mimi kama rais nitafanya yangu na hawa wananchi wataamua baada ya miaka 5. Jatend piny Kenya William Ruto lorore masawa odiochieng' mar adek kamoko kuom jotelo mane otene osomnegi gi jopiny. Gai mar obila Douglas Kanja oyudore tago maliet ka sani riwruogo Kinde sunde kuom yuoro e romo mar siasa ma jatend piny William Ruto nyobago Nyeri. Kitu aliniambia kuna kijana anamsumbua. Ampendi lakini ukijana anamsumbua anamforce anataka akwe rafiki yake. Ndo dhi nyime wi nek mar japuonjre mbalariany ma multimedia mar Ingre okwanye itangi mar pi osiepne ma en achich to pod olal. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu. Dr. Miskela wantiere go de studio wang'eyo kacha rem e kinde mag ria. Ma bende kidieny mawayawe line penjo duto te manyalo bedo godo rem mora mora gik misebedo kiwinjo kaka diher mondo bi daktari okonyi mondo mi igo simu mondo mi ipenj laktar. Tok mano kende wayaw nyaka yore wa mag SMS mago duto te wayaw. Daktari kwadonje kidieny machielo ne wang'eyo kacha kaka rem ni nyalo biro gigo manyalo kele gik moko ariyo madongo nyalo bedo primary nyalo bedo secondary. Primary en makawaida ma thoth joma mine ntiere godo obiro kuom ndalo moko matin seche moko matin to rumo. Secondary to koro ntiere gimoro ma okele manyaka non ni to en ang'o. Ka en gima dwaro surgery nyaka timne surgery. Kodwaro thieth mag yath mimuonyo nyaka tim mano. Kanye kama ne wantiere ka wayaw line. Yes. Kana yoni yes. No mar kinyo science mag periods ntiere chemical mabedo released. Sasa wangat mamiyo ni dwe. Chemical ne makonyo mar shading of that blood. Ko to chemical obedi nyalo be some contraction man kikato mabuja wachni nacho ni there's no pain during period. Yena wakao simu doc. Come on. Hello penj laktar. Hello ma Janet Iwego. Machiegni. Ane gwenge mar Urini Mari County. Awinjo malit samana adhi e mand koro apenjo daktari ni to anyalo konyo nang'o nikech iyakaya kabisa to awinjo malit sama iyakaya no to remo wuok alafu kidhi ng'iyo tidhi woni gik moko machalo ring'o kama endi ema wuok e. Nasabedo nadhi daktari moro Migori. Koro daktari notera e picha, en picha madachalo gi mano kokongo tang' chande. To nokona ni kar tube moro dinore idwa na dhi e pala but kakono jonyuol to gikona ni wach mar pala no gi luoro but ane oda ane gwenge mag Kamuga. Ije igni adi? Gisani an gi 25. 25 eh? Iseyudo nyithindo? Aonge nyathi pok ayudo. Okay. Daktari. Yeah, kuro ka condition mar orero ko yorem to medre gi remo gi wuok mantie gi clots machalo ringo go mwacho go. Koro picha moti mar scan
Simo oknyal show very clearly. Tapani manotimne mawacho ni nongise ni tuba chilo dinre. Manotim ni HSG. Ni histological pictogram. Ko histological pictogram en picha moro mikao dai. Ikao dai tiketo gisirej kai. To dai niko kire to ni dai ka tubes gi open to dai no ni ringo mabiro mawuok rangi no biro mapukre kama. Ko rangi no pukre tigo x-ray. Rangi no eno ni radio opaque. En kigo x-ray tinyalo nene gi x-ray. Ko gino kigo picha tino ka rangi no ka ni so yolo kani obiro mopugre kai. Gi koni ni tubes go gin open. To kigo igo picha tino ka koni rangi ko pukre. Tibo ngeni koni o block. Ko onyalo bet ni ko rangi no chopo kai to ng'o dinde gi kai. Ka rangi rem gi kai all go rem gi kai tibo neno. Secondly rangi no kono ka shape man gino bedo distorted ne bedo kama tigeni fibroid mo manti kai. So in this case no go picture to within tube achiel no dinde. But chwich nyasai gizo ni tube moro pod ntiere. Koro ka en ni ne ogoe mar ng'iyo ka bo nyalo gamo remo to ka tube achiel open pod nyalo gamo remo. Mano mokwongo. Kano go ni ng'iyo gima kelo pain ni. To that's not enough. Nyaka koro ng'ama nene ore e gino laparoscopy. Maybe tiketo kamera mang'isi ni nitie theater ti imenyo. Ting'iyo most likely fibroid most likely ti igolo. Neno gujange ni most kama sema ni tipo ne HSG no. Anyalo kawo simu. Scan no sajo ni normal. Inyalo yiena. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Iriyo nade? Wariyo maber machiegni. Aki an gi shida moro kae. No wuok weche wuok diriyo. Mokwongo nowuok 2021. Mar ariyo wuok 2023. Koro are kanyo pok aneno period. Akia ni ang'o ma shida to yara maga. Kik ing'ad simu samoro daktari nitiere kod penj achiel madoher penji daktari. Iyego wuok ka gin gi dweche adi? Giwuok ka gin dweche 5. Okay. Sasa koro chiemo moro botimo topic mar ich mawuok. But ich mawuok ka osekadho dweche 3 kadhi mbele. Yeah? Mago mositayo gin ije ma problem nitiere cervix kae. During cervical insufficiency. Mozo ni nyathi dongo kama ber. Kuja go bet mapek ma nyathi akomedo kilo. To dongo bor weight no chako press. To centimeter mar cervix kae should be around 2.5 to 3 centimeter. But the jogo mas the cervix is very thin. Kuro weight to kaya thin pek matini to dito yaw to ich wuok. Ko engat gone go tim ni sasa mo se ni en gi h ni e. Kapoko romo dwe mar 3 ka rumo to dhi titwango kai. Lungo ni cervical sacrilege. En gi mitimo e hospital theater idhi titwango ka timako gi usi. Then one day kuchiegni chopo ndaloge mag nyuol tidhi tigolo usino to nyuol ma kawaida. To wacho ni pok oneno malo chakre 2023 nyaka sani. Debede ni ang'o manotimore tok ka ne yie ni osewuok mamone neno malo 2023 nyaka sani? Yes, is it not you family planning? Kanyo kolero no. Ma kolero no. Because that's why nyako onego the gynecologist mondo otimne historia. But because jo piny show ania okwana hospital mathiedho ji sani. But one is awareness. Kiseng'isi puonjino tidok di manyo ko okidhi ni di manyo nas ko di ti manyo ng'ama olony weche gi ti ipimo ne historia mo thieth makar gi kami shortcut ka isi ni maybe need something else mo kente nyalo wira mislead your pin odhi mo team ne investigation sini gino ni hormonal profile. Hormonal profiling your hormones magidend ga mamiyo teni estrogen rom nade, the progesterone rom nade, yondi mo ni follicle stimulating hormone. There are so many, the panel of hormones ni pimo tinge sasa mo kineno dwe bo pinya ni is it a case ni ise mo ni ni idie ni early menopause or do you have ovarian insufficiency? So there's so many things nyalo timo na nyalo miyo ngama miyo kinedwe, but any hormone could be at play. Wantiere koda simu machielo. Hello penj laktar. Hello Ruth. Machiegni penj laktar. Penjo laktar niya. Ng'ato kadhi e menopause. Oyudo remo nade? Oyudo kakalo koso yudo nikech mara biro mara tieko dweche karibu 3 iyudo ka kendo ochako lal kendo ochako duogo. Mano nyalo bedo normal kose? Ija higni adi?
Ajahigni 40 gadek. 40? Gadek. Yeah, so menopause nyalo chakre jomoko nyalo chakre menopause from 40, jomoko 45, jomoko 54. Yeah, so 43 is still only climacteric period where and we are in a borderline man menopause. Ko remo biro to lal. So most likely managi mayen god in early onset menopause no chakre. Emo mene ko gisini biro to jomoko periods ge lal. Yeah, ko most likely she's a but giwanya ngeni maybe the age mako se chopo ni to remo no bro lal kabisa. To sasa nga mami wonsi yo menopause ma remo lal completely kata 1 year plus. Ko chako no remo manyien kendo. Ko banya ko cheji nyako ngeni weche koro richo. And the most common cause makelega like kind nigi ni endometrial hyperplasia. Lining mar odiodocha is thick. Nyalo be en benign ok ongi cancer or en gi cancer. But sasa nga mamiyo mano se wede no remo igi achiel mokadho modhi menopause. Ko chako no mora ka wuok edwe. To nyakone laktar. Yena mondo miaka usimu mogika neno kasama omaya wanga mokalo. Hello penj laktar. Penjo ni an bibit ka wuok e gwenge mag Mombasa. Ta penjo niya. An kanadhiga gine to chakruok mar dhi gine no awinja rem kabisa. To kendo ka en gimoro one day to koro odiochieng' machielo go to kawinj rem to koro kochopo giko tadoga winjo rem to ruma kamano to nyaka nyacha dhi ma nyacha keto family planning be nini mar remo mar dweno bolalala nyaka nyacha keto family planning koro kang'e ni shida moro nitiere kaponi gimoro ditimre marach kanyo badwa ni daktari openja. Good question, yeah. Koro most likely mano nyalo be no any pain mane be caused by primary and can be on chakra chon, yeah. But the fact no ko contraceptive ko family planning mane hormone to remolal like period bolal is a normal thing mono period lal hormone ka be do counter estrogen to estrogen ma kelo wa thickening koro ngi gimo kethre chieng mo do gamoremo o we mane to family planning to oboga moremo. Come on. Daktari aneno ka sama yawa wangwa mokalo kang'eyo ni enango madiher mondo mi oganda wa omaki lessons adek kata ng'wen ma kata ka winga to wilgi gik moko teto magi kikuye wil godo kotedre kod rem e kinde magaria. Yes, moko ngara ni jo mondo ngeni rem mata mitimo tije ni makawaida. Dhi puothi, dhi ohandi, dhi school, dhi class. Okay, rem makawaida. Kedendre manyaka ng'e gima kele. Mario en ngima ng'ama miyo en gima jiteyo kete nini. Kiko geni ng'ama de chocho ni mano wach nyarino mano mama ni mondo deal godo. O ni wach jaodi ni mano mana story tuma yori ni mama odhi wuoni gi dhako ni lazy. Health mar ng'ama miyo and health mar the whole community. Tomorrow dek en ni sasa manga mamiyo nigi problem painful dalo period no to kiko thon gi dich ni en brave no to eni ko dio hospital ma low level gi dispensary kana baka level 4 moko yudo konyruok nyaka koro wuga chiel ka chiel mo di county referral o dio nega gynecologist kendo insist ni anto kikuduka yo nadhi ne ragi daktari matin maka sene no test adane no gynecologist tinde gintire kendo devolution of your one code year level 5 te county referral hospitals te one give these doctors mabro konyi me yodi gimo miyo tembe to ngisi ni imonye yath kata itigi yath fulani tikode kiwachi ni nyarani poni secondary objal tiyo gi family planning or ni ando kadhie pal na luoro pal kaka ne wawinjo cha kado ima luoro pal daktari mantiere ga kodweche maliekore kata myths mabende otenore ga kodweche mag rem e kinde mag ria kuom ranyisi iwacho ga ni kaponono ni nyathi manyako potin ka ntiere kod rem mang'eny to kochako bede achiel to moro rem ni biro rumo kaka ng'ato medo nyuolo nyithindo to samore kaka rem bende biro dok chien gin ga weche mang'eny mokalo ni samoro bende ka ntiere kod rem mang'eny ok ibi nyuol kod weche makama ka ntiere kod rem mang'eny moro isechako ga jori chon mano eyo machuok mokalo daktari. No, the myth goes, yes, the myths dig agi lies gi truth gi ka to ngini ga more mo nyalo duoke piny en just what I said ni rem ni nyalo bedikelo gi estrogen and post to ni ga more mo to progesterone pro ima pro bedo because that counterbalance hormone kill it through the pregnancy. That's how that pregnancy myth comes about. Secondly, onge something macho ni ngato ko ndobo ngama dichuo
ni ka penj chakre. No. Most of the time, ng'at ma miyo ko yare no period me class 7, class 8 or from 1 to that severe pain starts at very common. Kido wa ni ji dangi to nyithindo ma nyiri nigi lazy because I've seen a lot of it. Ni kiado bedo malingara, nyithindo obedo lazy okethre, nyithindo skia body oketho. No. Nyaki ngima tut ma daktari nyaka ni. Ni chandruok nyalo bedo kanye. Daktari pono ni ng'ato dwa tudore kodi kata wadwa golo twagni e studio ka ng'ato dwa penjo to koyudo thuolo mar penjo e studio inyalo yudi kanye kachiel kod yore mag tudruok manya yudi godo. Ero kabano one clinic Nairobi ka KMA Center, Iris Medical Center ko kibiro to picha picha simu ni kama wantiere then yalo book appointment antie kuno gijo wetena that most important na kikibina Nairobi kende. Sasa kama mama intiere kidhi county referral hospital ebo yudo gynecologist ko kikichak manyo fair debut Nairobi no doctor miskela no the nearest facility man ni county ti penj da neno ngamolonyi weche mag thieth mag joma mine tibo yudo konyruok kuno kamano. Ero kamano nya daktari amor kendo wadwoko ero kamano kuom puonj makende mimiyowa makato doko ni samoro ntiere gik mang'eny ma wich nyalo wilgo. Daktari wacho ni ka in rem mamoni tiyo tije ni ne laktar mar joma mine no ni onyalo bedo ang'o kik ilingo alinga to dhi kelo ni chandruok bende kik ichwad nyathi koro osebedo malingara en lazy kod weche makamago ooyo ade bende ne mondi awuoyi kik ikete makoro imoko ne magenga wandhia mos wang'eni to nyalo bedo ni chandruok en ang'o. Daktari ero kamano mathoth kuom kawo thuolo ibiri puonjo wa kendo puonjo maler mokalo odonjo kendo ageno ni joma mine nyaka joma chuo owinjo twagni ero kamano makende. Ero kamano kuom ne oganda wa mantiere studio kama ochung' ne weche mag picha taya gimora mora momiyo chenro ni obedo kare ero kamano mathoth ne director na ero kamano nya Alex Obado kachiel kod producer na Papecho Okoth nyameja ero kamano mathoth madung moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar ma en ga class makende wapuonjore weche mang'eny to kichich kineno ni penj remni ok en gima kare ahinya tem matek ine laktar molony e weche mag joma mine gynecologist mondo ng'ini chandruok en ang'o mondo mi iyud konyruok nyaka kendo odiechieng' machielo an iluonga ni Ruth Otieno oriti masani. Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.